gik manosetim chon kata mana gik ma isesomo miwacho ni Auditor General osewuoye, ok Auditor General kende, Auditor General owuoyo gini endo machiegni, to gini endo nosewuok chon kata mana higa 2018 ne nitiere safety manual in schools ma ne obedo launch gi the Ministry mar Education. Safety manual to schools owacho ang'o? Chien kanyo endo bende ne wase donje committee mar Kenya Bureau of Standards ma bende no set standards ni to ere kaka onego bed ni udi igero mag school kata mag kuonde michieme kata mag hospital kata mana kidonjo Ramogi Royal Media Studio kaendi onego bed ni wan gi ramp and so on. Magi gin gik ma wang'iyogo, to kendo wang'iyo the right of the child. To koro wabiro then to bende chike mag Kenya kaendi kata kolosgi, ere ng'ama onego bed ni enforce gi, ere ng'ama onego bed ni siro kata supervise ni to chike ma olosi ma guide all institutions bende gin chike mabedo enforced. Koro ka biro kaendi gokinyi to awinjo report kaka Minister or Cabinet Secretary mar Education koro oyweyo muya maliet mar mach machalo mana wanowang'o nyithindogo ni koro ochiwo onyo mager. To kanye kama problem nitie nikech Saron inyalo paro ni higni 4 kata mosekalo 5 mosekalo ne nitiere gima notimore Nairobi kaendi, St. Christine Academy, Talent Academy mana Dagoretti. To mano en kilomita 8 koa Jogo House. Kiyudo kaka skundno endo nomi accreditation kata kaka nobedo license to operate, tiwacho ni to bende wan gi public health, bende wan gi jok miluongo ni quality assurance officers mag Ministry of Education, to bende kata mana the local administration ma oting'o chief, nikech pod wan kod gi provincial administration, to wan gi police. Gimbe gi ka giwuotho around, nikech gin ema kasama gik machalo kama otimore, to gin mikwongo iluongogi. Kaka gima notimore nyoro ni, mana piny Orugo nyoro, to timore e public school ma ng'ama otelo ne